Malo ma Meru ochiwo chik mondo mi buch thich oko ma kaunti ma Meru Kawira Mwangaza owinji gi riwruok mar jodongo mong'ere kaka Njuri Ncheke e kinde mag rito ng'eto mar doho mochor nyaka tarik 20 dwe mar aboro higani. Ma jood bura mag kaunti ma Meru temo mar kiro oko gavana Mwangaza. E gintiere kod ler mathoth. Ng'eto ma kamano osenyuolo paro ma opogore opogore ka penjo medore ni mit ka doho ne okalo kiew e chiko kweth jodongo mar Njuri Ncheke mondo okel winjruok e kaunti ma Meru. E ng'eto mare, jang'ad buche Linus Kasan ma doho ma malo e kaunti ma Meru ne ochiko Njuri Ncheke mondo oket winjruokno e jumbe 3. Ma ka doho wacho ni luwore kod dwaro machal kamano ma bende ne oket kod jatend piny Kenya William Ruto. Doho bende ne ong'ado ni gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod od bura mar kaunti no kaachiel kod okinde maggi mondo ochopi e duol mar jodongo no tich adek tarik 31 mondo ochak winj buchgino. Gavana Mwangaza yande odhi e doho mar chungo chenro mar thiche oko e apisi. Kama en thuolo mar 4 nyaka ne yiere dwe mar 8 higa mar 2022 ma osetem thiche. Kaluwore kod jalup jatend jood bura mathoth e kaunti ma Meru Zipporah Kinya, Mwangaza ok osebedo ka tiyo maber kod apise kendo kalo kiewo mar chik, gino ma omiyo ne ochwalo bura mar thiche oko. Doho koro ripot mar buch thek ma koro dhi bedo e duol mar Njuri Ncheke tarik 20 dwe mar 8. Effie Nyakidi, Ramogi.